Kawachako eni wenge koro rango od bura mar kaunti ma Migori. Kodong' mana seche machuok kendo gitimo yiero mar spika mar od burano ka penjo maduong' en kit spika ma MCS ma kaunti ma Migori biro yiero. Jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti no Ken Ouma wacho ni gibiro yiero spika man kod ng'eyo malong'o kaka tayo chenro mag od bura kendo mabiro rango makare weche mamulo MCS mar kaunti no kendo tiyo kod giyo makare ka ok odewo duond buche magiwuokie. Kata ni od burano odagi chiwo nyinge jogo mano chwalo kwa margi kadwaro komno maling'ling ni moktine ji 10 ne oro kwayo ka jaloch biro bedo spika mar 4 mar od bura kaunti ma Migori chakre higa mar 2013. We impeached the former speaker. We impeached him on grounds of management challenges. So that is one of the concerns that we would want to see in the speaker that we are going to elect. We want a speaker who is conversant, one with the law, conversant with the members' welfare, conversant with the party issues. Ninawaomba wananchi muwe watulivu. Uamuzi wenye tutafanya ni uamuzi wa busara na tutachagua spika mwenye atatuweka mbele. Si yule spika tena siku moja mbili muone tena kunatokea fujo. Tunataka tuheshimike vile tuna jina la waheshimiwa. Tukiwafanyia uamuzi kipindi hiki tutawafanyia uamuzi bora.